Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Jaloko mara Bella Achieng'. Wacha kanyo ge wach kama bende wedo kanyo ni jatend piny Kenya William Samoei Ruto ne jomolo e Viana e piny Can you Chad already remembers so long Rivera, this is never. Remembers so long Rivera, this is never. I, Gladys Wanga, do solemnly swear that the evidence I shall we are providing the extracts of departmental fuel register extracts, detailed orders, which is what we use to go and even not by our phone call. Igeno ni en okang' ma bende biro bedo ka bero chenro go mago mag wuoth masiche mago mag apaya ma bende osebed ka ineno ka achiel kod bero tu wamefanya. Wale ambao wako na ufundi na ujuzi na wako na nguvu wanatumia ujuzi na nguvu yao kujenga nchi yao. Ndio tumeanzisha National Infrastructure Fund ya kuweka pesa yetu na pesa ya Ogai mano mar bad migao mar doho machona molo David Maraga owuok oko kendo oseyo piny owacho mamalo ka bende wacho ni paro mano mar hik omenda 2026 I will empower the investigative and prosecutorial agencies, including EACC, the DCI, and the Telo owuok oko kendo gikwayo oganda jo Kenya mar mondo mi osir lwedo lek mano mar jatend piny Kenya William Ruto doke e apisi kendo telo ne oganda jo Kenya etam mano mar kwa sijui mulima gani mufikiria tunafikiria hivyo. Sisi tunasema Kenya moja na tunapenda Mheshimiwa William Ruto sana kama president because for the first time tuna kiongozi mwenye amesema maendeleo iende katika. Tukiwa wapi sisi? Haika akiwa wapi? To bende jotelo mago mabende siro kanyo lek mar jatend piny Kenya William Ruto doke apisi e kidieny mano mar ariyo moloyo to jotelo go mago mabende wuok Western Kenya ka otelnegi kod jakom margi mabende en governor man Bungoma Kenneth Lusaka ochayo kweth mar mabende obalo ni gionge kod agenda moramora to kinde ka kinde gisiko gigoyo mana koko ka giwacho ni gibiro bedo ka giduoko pacho jatend piny Kenya pia wa Jamhuri ya Kenya. Haya. Hata naacha kahozi. Nikasema ukiangalia jini wa malo. Si ndio hivyo? Na alikuwa waziri wa jeshi, akawa waziri wa maji. Iko maji akawa waziri wa maji. Iko maji hapa hii area. So Eugene Wamalwa alideliver chochote? Kagi ng'wonone kata siro lwedo lek mare mano mar bedo kata kao kom mano mar governor ma county mano ma Kisumu kae. Ibiro paro kanyo ni Duma ne owacho kata ne okoni telo mano mar county ma Kisumu. Duma wuoro nego bed gi position no mogik sani o enjoy to the top. Jonyakach kik chak yier ng'amiluongo na Duma wuoro. Nekech okoromo bedo telo, ochayo ji, ochayo jok moyiere,
adek mar puonjo oganda mabende odak mar puonjo oganda mabende odak kuonde dak maongo horebo mano ma Kisumu. Yorego mabende ginyalo rakore godo kod mano ma Kisumu. Yorego mabende ginyalo rakore godo kod achiedhnade mag paro mabiro kaluwore kod lokruok e wi chal mano mabiro mano mar kor lwasi. Kane uloso for us, what we do is the research. We come up with the findings, we validate. For us, what we do is the research. We come up with the findings, we validate them here with the local communities, which stays in the informal settlements. Then we connect with them. Mia yenge gi kanyo kata kamano tudri koda ka omolo kanyo sadek abiro kelo ni nyiend weche. Oriti Masani.